e thuolo mar loko katiba. Wakili, an gi penjo ariyo. Mokwongo, gima owacho wach mar siasa. Kapo ni siasa nyalo donjo e gini, ang'o momiyo osefail adidek moseteme ni? Kapo ni nitiere goodwill mar siasa kata josiasa nitiere kod chuny ma oyawore mombolore mar kelo lokruok ne jokenya. Mar ariyo, kaka sani wan gi IEBC, is it the right time? IEBC kaka en sani, kapok olok oket machielo, bende nyalo nyalore mapiyo mondo samoro dwaro mar loko katiba no otimre kopo ni Dr. Matumbagi ne nitiere kod paro mar neno ni ma okasi mondo lokruok obi ne oganda jokenya mapiyo nikech nyiso ni wadong' gi dakika achiel kende. Gima anyalo wacho maduong' Odira Bati en ni weche ma kowacho ni siasa ok inyal wacho katiba ka ok iwacho siasa. Aparo ni mano e kama osekelo ng'ikruok mang'eny nikech wang'iye e tarubin mar siasa to katiba en gima duong' mamiyo en ema otayo siasa. Koro ok onego bed ni siasa ema taye. Kanyo e kama osebedo kadhi ma ok ni kare. Koro IEBC ni kaka ineno wacho ni sama ji dhi e election to jo kata investment gimoro amora ochung' irito ni ng'iyo yiero dhi dhi nade. Gik monego bed ni jogo eko monego bed ni keto wacho ni to koro migawo mar duol mar tayo yiero ni ere kama ok osebedo ne kare nikech katiba to keto maber malich kaka safeguards kaka go ombulu loso weche mag yiero chakruok ne gi gikone. Koro katiba ok nie marach to jomomi thuolono kaka koro duol matayo yiero ema awacho ni to ka nitiere gik moko odhi kare to dipo ni nitie ng'at moro moko otimo tich ne manomiye koro wachak wang'iyo go to joma appointing authority mawacho ni ng'ane modhi obednwa kani be gin ga motivated ni ng'ani en ng'ama nyalo dhi timo gima chik dwaro koso ng'ani atero kacha nikech Odira Bati osiepna. Koro mago gin gik nitie gik mang'eny kabisa monego wafuon ma ok dwa yal mwatiek sani. Mark Matunga gi grube onego banya gi penja kona afuon negi ni bwana kudwaro gini ka gi ka gi ka gi kae mantie gi ng'ikruok mondo wawuouru kaka oganda mondo wang'e kaka wanyalo miyo katiba obed gi Gima ni Mark Matunga nowacho ni in achiel kuomgi sama nochako. Wakili dwaro ni mondo mi achule. To gini itiyo ne jopiny. Erokamano ahinya kuom Ramogi Morris Jang'o Wuod Kamgudho wacho ni mosna Dr. Mark Matunga kod wakili Charles Omanga amor kodgi kendo amor ahinya kod twak ma kawuono.